weche mamoko bende en ni galamoro doho mar tudruok e kaunti doho e tudruok kod kaunti ma Kajiado ne obago galamoro mar miyo jopuonj kod jopiny yore makare wi rito lope ma gin godo e alworano. Galamoro ma kamano nonyono odiechienge mar ang'wen kendo geto miyo jopiny ler e wi chenro mar sirikal mar kaunti ma Kajiado e wi tiyo gi lopegi e nyayo dongruok. Chenro ma kamano geto nyayo weche mag pur, pith mar jamni, yango kuonde mag gero dukni mag ohala kaachiel gi gero udi. Romono noyuorie kod Jael Buche, jatend kauntino, apisa mag bad migawo mochung' ne rito lee mag bungu e alworano, joma mine kod jotelo mamoko. Which is the first multi-sectoral dialogue on environmental justice and sustainable development for the county, and it brought together literally all the agencies, all organizations, both governmental and non-governmental. So what has been achieved here today, we've reached a number of resolutions on the way forward, and we have no doubt that the future will be very bright on matters of environmental justice for Kajiado County. The good thing is that this meeting has brought together all the key stakeholders, including KWS, and we are looking at how best we can be able to secure the interests of our wildlife, which is something that we owe to the future generations. Tumekuwa tukizungumza kuhusu vile ambavyo tutakabiliana na mambo ambayo yanahusu sheria za mashamba katika upande wa Amboseli ecosystem, kwa sababu watu wengi wameweza kufika pale kama wawekezaji na wameweza kufanya shughuli ambazo haziendi sambamba na mpango ambao umewekwa na